En geno mara nyakwara mogi ni odiochieng' mari dhi kodi makare rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag migago e Ramogi TV. Mae odwa to kendo kae mwakelonie weche ma osetimore e gwenge mopogore opogore pacho ka mondo mi bed gi ng'eyo kuom gik matimore ayanga gwenge machiegni kodi kod mago maboyo kodi. Wan kod mathoth ahinya nyakwara mogi mago ting'o nyaka weche mag mbolea mabandia ka moko kuom joma itudo kod weche mag loso mbolea machal kod mago ondhi lweny mar kedo kod mbolea mabandia ne osebedo kokelo mbaka e kind jotelo kanyakla kod jopiny ahinya to magin jopur e gwenge ma Thurka. Gin weche ma waluwo ni bende kaachiel kod weche mag neno ni pi obedo makare e gwenge ma Migori kendo onge thuolo ma samoro ng'ikruok nyalo bedo e kuonde mag tuomo pi miluongo ni kisimbe mag piny owacho mar kaunti no ka koro gijiwo neno ni oketo okenge mabiro neno ni pi obedo makare ne oganda makono. Mago to kod mamoko nyakwara mogi adani ber koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mag migago. Tinende ni nyinga en George Bati. Mokwongo wayuda ne thuond weche. Ji adek matiyo gi kambi loso mbolea ma African Diatomite Industry ondhi kotudore kod loso mbolea mabandia. Migao mar thieth oyudo masinde madhi konyo e kano nonro jotuo mabiro neno ni giyudo thieth makare kendo moriere kar thieth mora mora pacho ka. Jogweng' manie area ni bende pigni dhi konyo wadhi keto tangi kata mana kiosk machiegni kodgi. Kaunti ma Migori olando chako juogo omenda ne kuonde uso pi e kaunti no. Rokni machiegni mar yudo weche manyien adimba bed thuolo mar ndiko na nambari 36000 kata bende Facebook mar Ramogi TV, YouTube marwa subscribe Ramogi TV Kenya kaachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE. To bende nyakwara mogi weche gi nyayudo achiel kachiel Citizen Digital App kamora mora ma intie. Nyisi nyinga en George Bati. Machiegni ji adek matiyo kod kambi mar loso mbolea ma African Diatomite Industry omaki e gwenge ma Gilgil kaunti ma Nakuru kuom loso mbolea mabandia. Ji adek omaki kata nyomako odhiambo manyoro kendo chwalgi ka okwach kich mabuore Nairobi. Moko kuom mwandu ma oyudi gin bege 4 mag mbolea mabandia kod ogunde 5 mapok okete mbolea to okete mano mar puodho. Ji adego gin Philemon Bitok ma en General Manager mar kambino, Stephen Kimunge ma ochung'ne uso kod Nelson Maina ma en Production Manager. Nini necho machakwere mama chata mbolea tu wotebi necho Yat karaga nini mbaya hii kunyanyasa. Salama sana mambo. Nimekuwa na mtoto huko kwa Kibaret mkarateni sahi. Mbona natakiwa leo fertilizer hapo ile yote nyingi kwa sisi ile inaenda kwa 2600 NPK. Nini necho machakwere mama chata mbolea tu wotebi necho Yat karaga nini mbaya hii kunyanyasa. Salama sana mambo. Kodhi nyime ni jodak ma Kisumu West kwano lal bang' nyiewo mbolea mabandia kuwuok e board ma uso cham NCPB ma Vihiga. Giwacho ni mbolea go gin ma oketie kite kod kuoyo. Wawinjane mathoth nyakwara mogi kaka weche gi chalo kotende kod wach mar mbolea no mabandia mabende nyaka gie sani osebedo ka kelo mbaka maka kod kache gwenge mopogore opogore pacho ka. Odani watudre kod Millicent Adhiambo e yor simu mondo nyiswa ni to weche mage ma jopur gi wacho bang' nyiewo mbolea ma koro gikoni bandia kendo moriwore kod kuoyo gi kite ma ok ni kare ne pith kod nyak mar cham. Millicent Adhiambo koponi winja koro miwane ler ni to jopur wacho ang'o hie ne ging'iewo mbolea gi karang'o to karang'o mane gifwenyo ni gin mabandia to gin ang'o gin midwa ni mondo mi tim mondo geng' gik ma kamagi kik timre ne jopur mamoko e gwenge ma Thurka. Kamano ina George Bati achiel kachiel kwa wuok Kisumu Karateng e ward ma Northwest mayudore kar chung' bura ma Kisumu West. Kumano walimo moko kuom jopur ma bende yango ni bang' kane gineno weche manyien e kane olandi wang' jowi mar Ramogi ni nitiere mbolea mabandia mane otimore Kakamega kaachiel kod mano machielo mane otimore Molo. Ne gibedo kod chich bang' ka giwacho ni gin be nyocha kane ginyiewo mbolea go machiegni ka ng'at achiel ne ong'iewo mbolea go rumbo dwe mar 2 ka ng'ama machielo to nonyiewo gi tarik 18 mar dwe ni bang' yudo
SMS ng'we yamo margi mondo mi gidhi board mochung' ne uso cham mano NCPB mondo mi gikaw mbolea ma kamago. To kane gibedo kod buok, nochunogi mondo mi giyaw ofuku moting'o mbolea ma kamago mane ginyiewo. To kane giyawo ka ging'iyo mbolea go, moko kuom giyudo ka mbolea go oting'o kite mopogore opogore, ka moko kuom giyudo koting'o odowa, kuoyo, buru, ka mbolea ofuke mamoko to ne giyudo ka otimo owuoch jamni, kama oting'o jamni nyado ko owuoch jamni mag diek, jamni mag dhok kaachiel kod gwen. Ka bende giwacho ni seche mane giyawo ofukego, koro utegi kuma ne gikane mbolea go odong' mana ka dung' kaka kund dhok kata ma opidhe diek kod rombe. Koro ne gichich ni to ma be mbolea ma en kare koso ma mbolea ma bandia. Nochunogi mondo giti gi yore ma kinyaluo kaka jopur mosebedo ka tiyo gi mbolea makare ma ging'eyo kit chia ma mbolea makare ni godo. Koro gino mane gitimo kaka jopur, ne giketo mbolea goeko mondo mi ging'ane ka bende ginyalo leny, nikech chia mokwongo ma mbolea makare ni godo en ni kowinjo ng'ich kata koole pi to gileny. Kane gitimo mano mokwongo, ne giole okombe, ne mbolea go bedo kuom ndalo 2 ma mbolea go ne ok oleny. Kata kane gineno kamano opogore, nikech mbolea makare kata kokete tie cham to kinye kidhi tiyudo koonge, ne gichak giolo moko e laro e puodho mondo ging'ane to koso pie mok mi gileny koso ang'o matimore. To bang' mane gitimo mano, ne giwe mbolea go oko kanyo kuom ndalo mokwongo ne gitimo kuom ndalo 2, to machielo ne giwe kuom ndalo 3, maketo koro ndalo 5. Ne giyudo ka mbolea go pod ni aniya kanyo ng'iyogi pok oleny nyaka sani. Koro gipenjore ni to ang'o madhi nyime kopo ni sirikal nosingo mar miyogi mbolea ma nengogi oywe mondo mi okony weche pur, ojiw weche pur mondo yuto mabup jopur oyud kendo giket pesa ofuku. To mano gino ma gineno kok timre kisani. Chuno ni ka gise dhi lal mar dhi kuma bor manyo mbolea go e kaunti ma Vihiga kocha chaendi, e sub kaunti ma Emuhaya, to giduogo giyudo ka mbolea go gin mbolea mabandia. Gipenjo ni to sirikal ni dwaro konyogi nade e seche ma sirikal to pod oramo ni nyaka tim pimo, gino ma dho ngere dendo ni timo ne mbolea go lab test. E ka yanga dini to bende kaka ilieko ni gin bandia no gin bandia, to jopur to yango ni kaka jogo mosepur kuom igni buora, giyango ni mbolea go ok ni kare. Ka ging'iyo mano gino bende wambe watemo wan kaendi, ka wakawo mbolea mane ng'at achiel ne nigo makare kendo waole pi mopogore e dis moro ka machielo ma ok mabande no bende waolo, mwarito mwaketo waudo ka machielo no leny kendo machielo no to ng'iyo ji ang'iya, kendo kitemo rudhe to nolokore chuodho, to machielo no leny malokre mo, man nyiso ni en gi kit chia mar mbolea makare. Koro kotiyo gi magi gikwayo sirikal mondo mi gine anena kaka ginyalo konyogi, gigol duoko mapiyo kata kopo ni ochuno ni nyaka ter mbolea mabande go e pimo mondo giyud konyruok, nikech sani kinde chwiri ni gilarore kod koth machwe mondo mi gikom giwir, mondo ka chwiri rumo to ginyal keyo mabup. Gikwayo sirikal mondo owuog oko ng'iyane wachgi, to ka inyal duoknegi pesa gi kata ong'e kaka inyalo konygi ne jogo manosetiyo kod pesa modhuro, ma wayudo ni ng'at achiel notiyo kod Sh10,600 molalala kamano, mondo ne ane kaka inyal konygi. Magi bende weche ma bende pod wamenono kaendi, ma aliko ni alieka mamoko anne jo neno marwa ne yude seche mabiro mag kagi kacha ang'ich welo kod oimore mondo mi gine gigo gi wang'gi ka wanyisogi e kit picha. Gie thuolo ni endi aduoko ni mondo idhi nyime mondo wan wamed ng'iyo ni to weche mag mbolea mabandia gi ere kuma gibiro chope, to bende jopur biro yudo duoko ma gisemedo ka gipenjo ni to ang'o matimore, mbolea gi ere kaka gidonjo pacho kaendi, to be ipuodhogi kaluwore ni mago ma bandia giyudo mane e apis piny owacho mar jo NCPB. Koro gipenjo ni to ere kaka idwa konygi kata kobedo ni nosingnegi mbolea ma nengogi oyweyo. Gino magipuoyo ni to tielo mokwongo kano onyisgi ni gidhi mbolea, ne giyudo ka mbolea duto ne ni kare. To tielo mar ariyo ne magiporo ni to midhiero ni kanye, ere kuma koth osechako gogo migawo mar weche pur ma ok ginyal ng'iyo ni to mbolea gi ka gidonjo pacho ka apis piny owacho mondo mi okonya ne weche gi jopur kik yud lal mathoth ma bende biro kelo kech mathoth e diergi kata lal e yor keyo ma ok owinjore nowinjo bed ni giyudo kopo ne giyudo mbolea makare. Ka kamano George Bati kionge kod penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche manyien ma medo tuche mesa mar ke weche mar Ramogi. George Bati an kuomi.
Erokamano Nyamili Center Dhiambo kuom ripot maleo kendo maler kotenore kod weche mag mbolea makoro sani kelo mbaka kendo miyo jopur chunygi bedo kod luoro. Wageno ni bro yudo mathoth ahinya gi gik ma diponi opondo ma pod ok oyangi gi wang' jofwambo kotenore kod mbolea no yie kaka achiel kuom ketogi e pim ma ching mar ng'eyo ni to mbolea tugoga nade sama odonje lo kapo ni otumore kod ng'ich kata otumore gi ng'ich moro amora manie bwo lowo mondo ka cham bed kod chia makare. Gin gik moko kuom weche ma jopur koro sani ywago ni nitiere kit mbolea moro makoro mabandia ma omigi kendo bedo matek. Mbolea no ng'injore ma odonje tie cham mawinjo bed ni omiyo chia ka oseket ne chango. Wadhi nyime. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olando ni gidhi ndiko obila ma kicha 460 e kaunti ma Turkana mondo okony obila matimo pedha ne jomaundu manyayo kuo jamni nyandwat mar Hoho mar Okak. Kaluwore kod jatend migawo no, obila oseduoko e lwet wegi jamni 5,600 mane okwal. Kindiki koni kaluwore kod tiegruok ma osebed ka ichiwo ne obila ma kicha e kaunti ma Turkana, weche arita osechako ngirore e kaunti no ahinya to apaya ma Kitale Lodwar ma bende jomaundu ne osebedo kadine ne jowuoth kendo monjogi. Kindiki manoromo kod apisas mag arita e kaunti ma Turkana. Kata kamano koni pod nitie monj moko alunde e tong' mar kaunti ma Turkana kod West Pokot, tong' mar Kenya kod Uganda kod piny Sudan ma milambo ma osingo ni sirikal biro timo duto mar neno ni arita obedo makare e gwengego. To deal with security challenges, especially banditry and livestock in north of the valley, including Turkana County. We have made some progress, but we still have challenges which we met this morning to address. As you're aware, last year we did give money to train, equip, and deploy additional NPRs for Turkana. But having assessed the situation, we are of the view that we need to increase the number of NPR for Turkana County. So we will make that intervention. Secondly, we are also going to increase the number of administrative units so that we can have government, security enforcement, infrastructure closer to the people. Kawasudo Nyakwara Mogi wacha kwa ng'eya ni motende kod weche mamoko ma bende wamedo luwo ni Nyakwara Mogi gin weche ma iwinjo kaka iwacho ahinya to motende kod weche mag maundu nyandwat mar Hoho mar Okak. En wach ma jatend migawo mar arita Kithure Kindiki koro medo singo mar kedo godo kendo wacho ni kata bende gifwenyo ni nitiere both moko kata anyawo moko moseneno to koro giketo kenge makare mar rakruok kod midhierno. Jakom gwito omenda mar somo mar CDF kar chung' od bura ma Ugunja Bernard Omolo yango ni jopuonjre ma 5,000 oyudo kony koa e aguch omenda mar CDF kar chung' od bura ma Ugunja kama omenda maromo siling $41,000 otigodo e chulo omenda mag somo ne jopuonjre mag sikunde sekondar kuonde tiegruok kaachiel kod mago mantiere mbalariany mopogore opogore ma pacho ka. Ne owuoyo apisi mar CDF ma Ugunja e kinde manochiwo omenda maromo siling $13,000,000 ne jopuonjre maromo 1,449. Jakom komiti marango weche mag basari kar chung' od burano Milton Ndaya wacho ni atamalo 83 mag jopuonjre manoro kwayo noyudo omenda go ka jopuonjre manok kata mane kod ng'ol bende nomi thuolo mokwongo mar yudo omenda go. Meneja mar kar chung' od bura ma Ugunja Esther Angolo puoyo jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandai kuom keto sinani neno ni somo bedo kare. February 2024, and the total amount disbursed at that time was about 28 million. For our colleges and universities, we are today disbursing to a total number of applicants 1,742 students. We are disbursing about 13 million. This time we have the highest number of beneficiaries. You've heard it is 83%, and this is a record year. It has not been so. This is because of the increment in the allocation that we received this year. There are special needs students who received, all of them, that is what we mean by 100%, all of them received the bursary. Last time we had
a number of 140 students benefiting from this NGCDF, and we got 700,000 Kenya shillings, and we were very grateful for the support that they are offering to our students. Apart from only supporting us in terms of students, they are also helping us in terms of infrastructure, whereby they helped us to fence our institution with the barbed wires, and it was very great. Gavana mar kaunti ma Nyamira Mos Nyaribo singo keto kenge mag chiwo sir makare ne jopuonjre mag nasari kaka yor keto mise motegno mag somo e kaunti no. Magi owacho kinde ma kaunti no yango kenge mag dhialo jopuonjre mosetimo maber e weche mag somo. Koloso i paw sikund primar ma Nyamira, Nyaribo nyiso jopuonjre, jonyuol kod jokanyo mamoko e sekta mar somo mondo nyis kido makare kaka yor ting'o malo dongruok margi kod mar kaunti. E kinde no jood bura ma kono jiwo sirikal mamalo mondo chiw ne sikunde omenda e thuolo mowinjore kaka yor neno ni somo dhi nyime maonge kod ng'ikruok. I'll be investing more in ECD and vocational training centers. Mambo ya university itakuja tu tukiwa kama ni wazazi, wanafunzi, lazima we uphold integrity. We will do our bit, especially from the county assembly in matters of legislation, to ensure that our ECD centers are well equipped, our VTCs are well equipped. Ni hivi juzi tu tumepata pesa ya bursary, ndio tunang'ang'ana kuandika checks sasa. I am a government supporting MP, and on this one I want to plead with our treasury mandarins to take matters education very seriously. If education is a priority for this government, then I really don't know what their priority is. Kama pesa ya mashule haitumi mapema na mnatu tax pesa ingine nyingi yenye hata ingine I make sense, then I don't understand hiyo pesa inaenda kufanya nini. Piny owacho ochwalo omenda maromo siling bilion 30.5 mag siro somo mag sikunde sekondar kod kuonde tiegruok mamalo. Ewi omenda no bilion 7 ochwal e sikunde mag junior sekondar mag piny owacho ka bilion 16 to mi sikunde sekondar ma jopuonjre dhiye to dok pacho miluongo ni day schools. Kaka Diana Olonde lero, motelo ne ma riwruok mar jopuonj mar Kuppet nyocha ne obwogo mar loro sikunde po ni piny owacho ne orem mar chiwo omenda go. Higani jopuonj madongo mag skunde osebedo ka wuok oko mar ng'ure wi midhiero ma gin godo e tayo skunde kaluwore ni piny owacho osebedo ka deko kod chwalo omenda ma owinjo konyo e tayo chenro mag somo ahinya to e skunde mag sekondar. Juma ma okalo riwruok mar jopuonj mar Kuppet ne obwogo chiko jopuonj madongo po ni piny owacho ok ne ochwalo omenda ne skunde bang' juma achiel. Siling 22,244 monego beni oseore skul sani beni en 11,122 to pesa moseor to skul odong' gi jumbe adek kende tiloro en mana siling 3,877. Nyiso ni okol kata asilimia mokalo 30 e to period mar tam mokwongo e tam manitiere activity mang'eny machalo kaka sports. Tunawapatia Ministry of Education siku 7 wao wametuma pesa zote katika mashule zetu. Tunajua pia kuna madeni ya shilingi ya zaidi bilioni 54, lakini kwa saa hizi kwa siku 7 ambao zinaja wao wamelipa zile pesa zote ambazo zitahitajika katika shule. La si hivyo tutaambia maheadmaster wetu wafunge shule na watoto waende nyumbani. Piny owacho rito dwaro mar Kuppet kendo bang' dala 7 bang' kwayogi ogol bilion 30.5 ne skunde mag sekondar kod kuonde tiegruok mamalo. Ewi omenda ni bilion 7 ochwal ne junior school mag piny owacho ka bilion 16 to mi skunde sekondar ma ji dokie pacho kata junior day secondary schools. Ne somo mag kuonde tiegruok mamalo piny owacho ochwalo bilion 6.7 e chenro mag hola mag HELB ka bilion 3.9 gin sire yor scholarship. E hiko omenda ni, piny owacho koro osechwalo maromo bilion 32 ne hola kod bilion 12 ne sir mag scholarship ne jopuonjre manie kuonde tiegruok mamalo.
E chak tam manyien riwruok mar jopuonj mar Kuppet nyicho oko ni poni pesa ok noluwo jopuonjre skul e wang' sa kaka dwarore to skunde mag sekondar biro bedo kod ng'anyo maduong' e pacho kae. Diana Ulunde, Ramogi TV. Wasudo oyudo ni migawo mar thieth orwako mich mag kompyuta 940 ma omigi kowuok e riwruok mar thieth e piny mangima WHO mag neno ni orit nonro mag jotuo e yo makare. Michgo geto bero chenro mag thieth kodok korka pimo thiedho kendo chiwo ne jotuo nonro magi. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kod jatatije mar WHO pachoka Dr. Abdurrahmane Diallo ne otelo e nyasino. Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Kane oloso kinde mane orwako kompyuta ma onego ti godo e rito nonro mag jotuo kendo chwalo chenro makare mag thieth, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha olero ni mahino onego kete chenro mag kano nonro mag jotuo e lony manyasani kendo mano biro chwalo nyime chenro mag thieth e yo makare ne jopiny Kenya. Many times you find that team is on the ground, but since there is no connectivity and there is no gadget to link them to the national office, then the response is hampered. So this will go a long way in supporting us as a ministry, in supporting the emergency response in this country. And I want to believe that with digitization, we can equally respond to emergencies in other parts of the world. WHO bende oyudo puoch gi pak kaluwore kod kony mane gichwalo mar bero sekta mar thieth pachoka. Sirkal kamachielo wacho ni gisebedo gi achiedh nade wechego mag rango ni uti makare kod lony manyasani e weche mag thiedho jotuo mopogore opogore. Jochwal kony bende koro ikwayo mondo ochiwore siro chenro mag thieth e migawono. 940 tablets that WHO has donated will help us in terms of surveillance and equally on data management through the departments that are mandated with the same. In addition, 41 counties of all our counties so far have trained 82,841 CHPs on electronic community health information system, and they are actively using the system for household registration and service delivery. Jata chenro mag WHO pachokae Dr. Abdurrahman Diallo omedo WHO owacho ni gibiro dhi nyime kony kod sir ne thieth ma pachoka. It's part of the effort actually to take that to the next level and strengthen the digitalization of the immunization program to make sure that all the data related to the management of vaccines, the vaccination effort is digitalized. Mich manuchiu ne migawo mar thieth ne romo omenda $49 kendo ibiro ti kode kuonde mopogore opogore pachokae. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyakwara Ramogi kuom keto Ramogi TV wakawo yueyo marwa mokwongo dakika 21 bang' saa 7 mar odiechieng' mar tarik 28 dwe mar adek 2024 nyakwara Ramogi odiechieng' motelo ne odiechieng' mar tich abich majaber ma iluongo ni Good Friday. Parni nyasi mar Pasaka bende chakore omino ka ji medo oro ote margi ka kendo ginyisa kaka Ramogi moro kod ng'eyo weche manyien. Evans Mlana wacho ni Ramogi TV ler kendo mita dua winjore yo makare. Erokamano Evans. Samuel manyakwaro lweny Ramogi TV chopono maler gwenge mag Siri Maka. Erokamano nyakasto adundo kowuok Komungu habari donjonwa e yo maler kendo mamit poch gi pak. Nick Suturo aneni maler ahinya kantiere kwa Bwai County ma Homa Bay. Sirikal migawo mar pur ticho eo gigwe tao jatend migawo mar pur koro gwe tao nikech ma ok nyis gima kare ne sirikal madwani weche mag pur obed makare kendo jopiny obed kod chiemo moromo. Kane bende iluongo ni Livison Totieno wuod DC kawuok Ahero Kochogo wacho ni amor ahinya kodi sana Bati. Ramogi miyowa habari mokwe gin kod owadgi iluongo ni Evans Ndaya kod mama iluongo ni Mary Otieno. Gin bende gineno e yo maler ahinya. Anno ka koro gikanyo bende madwani mondo mi akaw godo yueyo machuok wayude moko ma bende mi bedo gi ng'eyo mamoko koting'o mago mag ohala to kod chenro magwa. Ka waduogo to pod wan gi weche mamoko mathoth migago kawo miyo kamoro amora ma intie kik idhi mabor med mana
wakete Ramogi TV. Asewacho nyathini toko winja to sani moseguro tiende dala. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Dial *487*3# to get this song. Kristo chung kachiel kagi paro chier mar jawar Yesu Kristo e Pasakani. Wadhi bedo kendo wadhi wuotho kodu e nyasini ka wamedo miyo nying Nyasaye duong'. Ka wajiwo bedo gi yie motegno, wabo bedo kod kwaya kod wende mamit mag Pasaka. Sinema kod katun manyiso sigand Yesu kod jopuonjrene. Eno duogo. Jawar ochier kaka nowachonwa. Adier, en wuod Nyasaye mar adier. Wabed gi kwe kod mor kod hera. Happy Easter. Koa kuom Ramogi TV. Machiegni bang' wuok e yweyo adundo nyakwara Ramogi wadhi nyime gi weche manyien dakika 27 bang' saa 7. Migawo mar pi e kaunti ma Migori dhi keto mita mag pi ne kisimbe ma okuny e kor gwenge. Ma oyangi ni dhi konyo joma tayo kuonde uso pigo e rito masindegi kendo bedo kod yuto matin. Jo Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Atamalo 48 mag pi ma piny owacho mar kaunti ma Migori chiwo ne jodak e bombe e kaunti ma Migori okelo menda ne piny owacho nikech moko ikwalo ka moko bende koro pukore. Gino mosekelo pek e chiwo pi ne oganda. Pek mar chiwo pi ni bende osenenore e kor gwenge nikech rem mar oganda e rito pige mokunynegi kod piny owacho. Migawo mar pi e kaunti ma Migori koro biro kod okenge mopogore opogore
mar rito pige ma oger kod piny owacho. Onyo mager ne jotich matiyo kambi mar Miwasco ni ng'ata mano yud kokawo pi motero ne ng'ato e dala ne maonge mita wabro kawo ne atwa mager. Kendo wadwa ni ji temo tiyo gi pi, wajiwo jo Migori te ng'ata man gi bil mar pi dhi chul kech kichulo ushuru mane kigero kaunti ukende ka kini chake yud pi. Jatend migawo mar pi e kaunti ma Migori Christopher Osana wach ni gidhi keto mita mar pi ne kisimbe go ma okuny kod piny owacho e kor gwenge mondo jogo matiyo kodgi onyiew pi e nengo ma oyweyo. Ka omenda ma oyudi idhi tiyo kod kamiti mag pi ma oyier kod jopiny e rito pigego. Waloso yo mibiro migodo jopiny pi ka gichulo pesa matin marito pi ma ka pi okethore to gichak girit nyaka chieng' moro sirikal bi gi budget. Idwa ni pi okethore to sano pesa nitie miloso godo gik mokethore go. Rosana wane pige mathoth ma piny owacho koro osebedo ka kunyo osebedo ka okwamo nikech kamitis matayo gi ok osebedo ka yudo omenda ma ginyalo tiyo godo e ritogi. Ka gitudore gi ofisas wa mag kaunti biro guide gi kaka gitiyo gi pesa go maonge pesa mabiro dhi ofuko ng'ato mak mana rito pigno. Migawo mar pi e kaunti ma Migori wacho ni iko omenda ni gidhi nyime kod gero pige marom 60 ma oting'o pi makaramu ma igero kod omenda marom milioni 3. Tumekuja kuhakikisha kuwa kontrakta ameanza kazi, maji iwekwe, tufungue kichinjio chetu cha Karamu. Kitu nilikuwa naomba watu wetu ni kuwa wakuwe wavumilivu na tuelewe kuwa sheria lazima ifuatwe kwa mradi wote wa serikali tunaofanya. Approximately we are having around 67 water projects that will run throughout the county and we are planning to do quality project. Pini makaramu bende nyaka sani koro gedo mare dhi rume kinde ma dumbe 2 kori geno ne dhi konyo e tieko nok mar ma bende koro osebedo e gwengego kaachiel kod kata neno ni kar yang'o dhokno mar Karamu ma osebedo kokwam nikech onge mar pi ochako tich. Gweng' manie area ne bende pigni dhi konyo. Wadhi keto tangi kata mana kiosk machiegni kodgi kuhakikisha kwamba maji haya ambayo yalikuwa yamekuwa kero na kusimamisha kiwanda hiki kisifanye kazi leo hii yamezinduliwa. Na mradi huu wa maji umetengewa milioni 3 kwa ajili ya kufanya equipping ya maji katika kiwanda hiki ili tukaweze kuanzisha uchinjaji wa nyama hapa. Ogande kaunti ma Migori jiwo mondo koro kony rito pigego mokuny kod piny owacho kendo gichiw lipot ka gino ng'at moro amora ma bende kwalo pi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopur mag pamba e kaunti ma Busia oyudo kodhi tan 17 ma nengogi dirom milion 45 mag pamba kowuok kuom sirikal mamalo koluwo migawo mar thieth, ohala kod keto mwandu. Kano loso e kinde mar yango chenro makamano e boma ma Busia, jagoro mongirore migawo mar pur Juma Mkhwana mag ohala Juma Mkhwana owacho ni kodhi go geto konyo jopur e wards duto mantiere kaunti no. Mkhwana wacho ni bedo ni kodhi no nitiere kaunti ma Busia biro keto malach puothe mag pamba kowuok e heka 13 kendo jiwo jopur mondo oti kod thuoloni mar pidho pamba e kaunti ma Busia. Was vibrant. And Africa kuja maneno ya marketing ikaleta shida, so many farmers dropped out. Now fast forward, before this program started, we were doing less than 200 acres. Now in that pilot, and remember it was pilot, so we were able to do over slightly over 5,000 acres. We were projecting about 500 kilos per acre, so you can do the maths. Cotton is one of the priority crops under the bottom-up economic transformation agenda of the national government. So since last year in 2022, countrywide we're only growing about 5,000 acres of cotton. Last year we did a lot of work and we moved this to about 40,000 acres of land. This year our target is 103,000 acres. And we are targeting a number. We have identified 24 counties across the country that are suitable for cotton production. So we are working extremely hard to ensure that we bring up cotton production so that then we can start to make our apparels, we can start to make our own clothes so that the farmers can benefit.
Migao mar alwora e kaunti ma Mombasa ochako ayanga chenro mar pogo taka e kidienje adek mopogore opogore mar neno ni taka itiyo godo e yore mag kelo yuto ma ok mana pukogi oko kende. Ma en bang' yangore ni kwan 56% mag taka duto ma iwito Mombasa ema ichoko e kaunti mangima ka kwan 44% to dong' ka chido alwora kaachiel kod nam. E chenro no michako e gwenge mopogore opogore Mombasa mabiro muonyo omenda maromo siling' 8.7 kaunti ma Mombasa tiyo kanyakla gi riwruoge mopogore magin kaachiel kod WWF. Jogo machoko taka e miere ibiro dwar ni neno ni taka go opogi chutho e katergi kuonde mawinjo bed ni pukogie. Takataka en matiende ni inyogi bin sadek. Bin achiel en mar keto chilo mag jikon. Chilo mag jikon gin mag alode, kaka lot, kitungu, nyanya, gigo mawuok e jikon mang'ich. Takataka ni en takataka minyalo tigo kiloso go manyiwa. Iluongo ni compost manyiwa. Compost manyiwa kidhi pidho go chiemo to nitie chiro kaka Mombasa wana Port City. Kineno ka meli madongo dongo biro gi welo. Sama meli gibiro to jogo oro ga dhok ni gidwaro chiemo molosi kata mopidhi kitiyo gi compost manyiwa. Kwa ufupi tume identify nyumba 800 ili tuanzishe huu mradi ambao tunataka kuona vile itaendelea. Kisha tukishaona vile inaendelea tunafanya kazi pamoja na county government ya Mombasa. Swala la waste management is purely devolved, hatungoji mtu yoyote. So sisi tutakwenda kuimplement the EPR regulation, tutachukua zile zao kule, will customerize them na tutaanza kibarua. We are not waiting because the problem of waste is not waiting. Swala la taka na uchafuzi wa mazingira na plastiki is not waiting. Riwruoge mag oganda kod jokenera tich oganda e kaunti ma Trans Nzoia okwayo obila mondo omak achije manoketo luoro kuom jafwambo mar Standard Usinde Obare bang' kanogoyo picha tulo manomuoch e kind johera mag gavana ma Trans Nzoia George Natembeya kod mago mag spika mar od bura maduong' Moses Wetangula e liel moro e gwenge ma Goseta e gweng' ma Kitale. Riwruogego wacho ni jafwambo no sani koro nitiere e kar pondo nikech luoro e wi ngimane kalure kod budho mar obila e mako achijego mamone chwalo tijene kaka pile. Koloso e kare mar pondo, jafwambo no wacho ni onge richo manotimo e kao picha mag tulo no, kowacho ni mano e tije kendo en ratij jopiny ng'eyo gima timore e alwora margi. Tunaona kwamba hapo tunataka apewe mamlaka, apewe protection na apewe upkeep popote alipo, kwa sababu yeye ana familia na familia saizi hawajui ako wapi. Anatakana pia kufanya nini kuhudumia familia yake, lakini kwa wakati huu hayuko kazini, amejificha kwa sababu ametishiwa maisha. Pia tumeona kwamba watetezi wa wanahabari, the unions ambao ziko kutetea waandishi wa habari wamesileki, ni kwamba hawajui kazi yao wanafanya. Nikaenda nikakaa kwa nyumba usiku hiyo, ni Monday saa 8 nikasikia movement nje, na sikuamka, sikutoka nje. Kidogo nikasikia mlango inapigwa karibu mara 4 na mtu hakuna kuongea. Nikasikia movement ya watu wakaenda. Nikaambia mama, hapa ni kubaya. Wakati niliingia 6 hivi nikasema Mungu yangu ndio Jatend migao mar somo Ezekiel Machogo wacho ni giriwore kod riwruok mar M-Pesa Foundation kod riwruoge mamoko mag chako chenro mar gero klese kod labs mag bero sekta mar somo. Kauloso romo mar Nairobi Regional Conference, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango ni gidhi mbele gi chenro mar pogo chiemo ne jopuonjre, gero klese mag nasari kod pogo konya midendo kaka ECD grants mar bero sekta mar somo. Gimero ni oseket okenge mag chako chenro mar bero alap mar tuke mayudore e boma ma Nairobi e yor konyo nyithindo e sombgi mag orako, kendo gibiro chung' motegno
marito lope mag sikunde mag sirikal mondo kik yaki. We are taking it back. Every public piece of property in Nairobi for the people will remain with the people and for our children. We have built stadia. Juzi tumefungua Dandora Stadium. Tumefungua Uhuru Complex in Embakasi West. Right now, if you go to City Stadium, contractor is on site. If you go to Woodley, contractor is on site. We want in every constituency a place watoto wakitoka shule wawe na mahali ya kucheza, kufanya homework. Kwa saa zingine nyumba zetu ni ndogo, waziri. Nyumba zetu ni ndogo sana Nairobi. Every day we feed 184,000 children in Nairobi at 5 shillings. Every school day. Nearly every child in Nairobi gets a nutritious hot meal. Mheshimiwa, one thing that we have to do, all public land in Nairobi, kindly, you are the governor, and we know there is public land in Nairobi which has not been utilized in any way. We must protect all public land and, of course, ensure that the existing, particularly in my public schools, is not encroached in any way. Riwruoge mag jodak e kunde dak ma Nairobi wuok tumo suo kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kuom chiwo thuolo ne joket mwandu mar gero gorofa maboyo e boma. Jotelogo wacho ni kata obed ni ok gitamore wach mar dongruok e boma ma Nairobi, sirikand kaunti ok nyal dhi nyime ne ka jodak ok oketi okenge mag keto chenro mong'ith mar yiene gedo mag udi ma kamago. Wacho ni dongruok mag nyalo kelo ber to mana koketo okenge kod lai makare kaka miyo ler kod Simfros Okinda. Oseyangore ne kar dak mora mora boma Nairobi, ahinya to kuonde dak manyangafu. Koro chenro manyien mar gedo biro, kendo ute mag gorofa maboyo igero koni kod kocha. Ranyisi en kar dak ma Kilimani, Kileleshwa, Lavington, e kin kuonde dak mamoko machon, ute ne ok oyienegi kalo gorofa 4 kadhi malo. Kata kamano joket mwandu sani gero ute nyaka gorofa 10 gi wiye. En gima koro chwany moko kuom jodak e boma Nairobi makoro wuok oko mar kwedo wach manowach kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mar chiwo thuolo ne joket mwandu ger ute nyaka orofa kata 25. While we are in agreement that there is a need to accommodate Nairobi's projected growth of 10.5 million by 2050, we wish to categorically state that the governor's approach blatantly disregards the correct legal procedure and good order. We further wish to unequivocally state that the Physical and Land Use Planning Act, PLUPA, 2019, as is commonly known, is the ultimate planning law in Kenya. Jodago ywak ni kaunti ma Nairobi pok onyalo kata chano ngima oganda masani odak e boma makale achiedh nade mathoth kamoting'o koso pi, oula, chenro marach mar pi taka e kind weche mamoko. Onge shida mar ute Nairobi ka, mano gima bro ng'isi. Gima tiere shida mar mantie ni ng'ato onge pesa manyalo nwang'o ot. Sani kidhi adhi Embakasi wacha, ibro nwang'o ute kata 2,000 man vacant kawuono. Ka ute matindo mantiere sani gi siwe jotame kaka kies bro wuok noe kata gweng'. Piny ng'we sani Nairobi nyocha koth ochwe, siwe jo muoch kila mahali kata nyaka town kawuono kadho CBD kanyo anwang'o ga siwe mola everywhere. Onge ndache onge ang'o. Koro en odo shughuli ga gik onge ng'ama nomiye tij pilano. Florence Nyole ma en ogaye mar jogor ute kod jalony e chano bombe Patrick Adolo yango ni gavana Sakaja odhi ataro mar chike matayo chenro mag pango ute e boma, gino magiwacho ni nyalo biro kelo achiedh nade ne ngima oganda mathoth modak e boma. We're in trouble because they cannot just fathom the complexity. They cannot fathom it. They cannot even begin to understand how complex this space is. And so they think city planning is reduced to heights. You cannot reduce this complexity to a story about heights. What do you take us for? The 2014 Nairobi Integrated Urban Development Plan, new plan as is commonly known, identified 7 subsectors that had been earmarked as critical zones requiring further detailed planning. We even note that bids for the planning of Woodley Estate, Ruai, Kasarani, Embakasi and Kibera were put out. Yet to date, this process has not moved forward. These plans and procedures, as laid out in law, would ensure the creation of a shared vision for Nairobi by Nairobians.
Jodagi bedo kwedo wach mosebedo ka wuotho e mbui ni jomoko koro ok dwa mondo mi jomo chan ochore butgi emomiyo gidwa mondo mi gedo makamagi otim e kuonde ma gidakie. Ok inyal wacho ni joma odak Isili nopogore joma odak Kelelech, gin human beings. So apani mano is not concerned marwa in Lavington. Concern marwa en ni gino bro impact negatively on the environment. Bro chandowa kako nego bedo wadak ok bibedo maber. Koro no ginyiso ka gibiro timo mondo jogo biro jo Islands go wan wonge kod gi wach. Jodak gi obono mar dhi e doho kendo chungo dongruok madhi nyime kaunti ma Nairobi nyaka chieng' kaunti puodhre wi wachne kendo keto kenge makare mag chano boma. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Jokony mula e kaunti ma Kisumu kwedo chike ma piny owacho keto ahinya mag mayo gi lesen ka giwacho ni piny owacho poko yango chenro makamago makare ma oyangi e romo mar jokony mula kod jopur kahawa manobedo boma ma Kisumu ka gidwaro ni piny owacho oyang kaka ichiwo negi lesen. Giloso e kinde loso riwruoggi ma otisi ni Solidaridad ma giwacho ni biro dhi konyogi bero sekta no koting'o bero lwasi makare mar ohala. We have prioritized, both of us, the counties of that region, have prioritized coffee among the crops that we are going to work on, the value chains that we are going to work on, even in the new program that is called National Value Chains Development Program, so that we can rehabilitate our coffee, so that our farmers can brand their coffee and sell it abroad as their name, their brand, Nyamira Coffee, Kisii County Coffee. Tiere enough evidence ni serikali nigi chenro maber, lakini nyo odwa buogo jokuny mula kolando gima ok adieri. Nikech achiel, ok inyalo wacho ni jokuny mula are illegal ka onge kama de giyudie permit. Permit giyudo kokalo kuom artisanal mining committee ma minister mochung' ne that ministry ema nyocha olando ni gin gi chenro mar launching these artisanal mining committees mondo mi gichak chiwo permits ne jokuny mula matindo tindo. Koro ka ministry ema pok ochako chiwo permedegi, to ere kaka kendo bath sirikal konchiel chako biro wacho ni aloro mine gi. Jodak ma Baringo North okwero wach mar yawo bache e gwengego ka giywak ni mano biro nyayo math masasa manyalo kelo thoe kod medruok mag timbe maundu. Jodago koro lieko ni kuonde math ema nyayo medruok mag maundu e kaunti no, kendo gin maundu mabembo gwengego kayande rawera moro ma jahigni 23 ne obambo dayo ma jahigni 82 kodwaro ni odag kode kaka dichuo kod minode. Kanoloso bar tonjo e kinde mar romo mar tiego jopiny, jalup County Commissioner ma Baringo North Danson Waithaka owacho ni onge mar ba mora mora e gwengego ochopo dwaro mar bedo gi lesen moketi kod board mochung' ne lesen mag kuong' e pacho ka. Apisas mag kaunti ma Baringo North Helen Juma olero ni gibiro nono ka ohala no itimo yo makare kata oyo. Anaharibika aende nyumbani. Wengine waandiki waachiriwe kazi. Pastors wakitereza kwa kanisa anasimamishwa, si ndio basta? Hii yetu nafanya nini? Kama mtu nakunya pombe na serikali nasema hapana kunya pombe, utaambia nini mwananchi? Hata askari wale wanakunya pombe na kulewa na kusema nataka kushika mtu ambaye anakunya pombe. Hata wewe wenyewe kwenda nyumbani. Hawezi mwambia zinashika pombe na wewe nalewa na kuja kuonyesha matarau. Mbeleni tulikuwa na vita ya pombe ilikuwa ngumu sana juu hata ya kotini. Lakini makoti yetu wameamua ni sahi ni vita ya pombe, ni vita ya pombe. So sahi mimi nakwambia wewe ukishikwa kama wewe ni mtu unauza pombe kiharamu. Sahi si ile wakati alikuwa anafika kwa koti anatoka na pombe yake. Sahi maneno ni ngumu. Definitely the board, apart from the premise kuwa safi kuwa nini, we also look at the integrity. Jiangweno chopiedo Machakos katudo gi kod mibadhi mar lowe kar rito le mag bungu KWS. Jiangwen go moyang kaka Papias Kariga Muridhi, Sebastian Sikenya, Geoffrey Moroti Nyakweba kod Timothy Kiplagat Chumba ochopie nyim jal bura Charles Ondiek kitudo gi kod ketho mar yakolo mar Swara Wildlife Conservancy maidorelo Kenya County ma Machakos. Kata kamano ne okosomnegi ketho tok jamin buche ma idoho no wayo mondo mi ndala bich gitiek timo nonro margi. Apisa motelo ne timo nonro Kip Korir Kiruyo wacho ne joneno mathoth
pok ne ondiko neno margi kaduol ma ochung'ne lo migawo ma ochung'ne Surveyor kod kata Surbea kaachiel kod migawo mag le mag bungu KWS no yango ni lobono namba mare en LR 2855 en mar Swara Wildlife Conservancy mondo ng'e adieri ka en margi katoyo. Kaluwore kod okila margi Cliff Ombeta, onge neno mora mora manyiso ni nitiere mibadhi e lobno. Kata kamano, jal buro ndieko golo chik mondo ji ang'wen go owe thuolo gi omenda ma ching kata bond mar siling 200,000 kendo gichope do kinde ka kinde mar winjo burano. Appear before the officer as, when and where required. Condition B. Each respondent shall commit no offense, interfere with no witness. Each respondent shall appear before court as and when required. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 yud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e Badwa Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kain mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Kik ng'ato obed ni orito mana gima nosomo cha. Iluwo gima ni chunyi. Gima ni chunyi no sama iwinjo ni idwa time.